Itemo wacho ni Koyoo okada duoko kata wacho kendo menda mani wacho cha. Onyalo bogo jomoko mawinjo ma wacho ni kare gini ok anya donjo to samoro en gi telo makare. Jo siasa giwegi makethe nikech in ja siasa kata mana Sunday Cabinet deal gi jo siasa bende en ja siasa. Helton bende janon siasa kendo osebedo koluwo mana kaka owacho no. Iparo jo siasa ema chwako wach mar tuk pesa e siasa ka koso jopiny giwegi ma milumbgi mar pesa ni malo. Nikech ja siasa ong'iso ni rieduru kila mtu nitampatia. Ma japiny ema nokwayo koso ja siasa mowacho Koyoo. Bati mokwongo yana mondo akonyo omera Ochieng. Ing'ena wacho gima nitiere pend chik, an nok andiko chik. Chik nondiki, to jopiny nokadho, to tere parliament, to rais okete koke. Pend chik mine na wacho chande kisomo kar kaka pesa no beni tiyo. Kasome gi dongere to wacho ni promoting active participation. Mar individuals, it's individual. Nyiso niya, ng'ata ma jachamano, onego benia ing'wenyo ne bath pesa. Mane gima pend chik owacho. Ting'wenyo ni bath pesa ni nango, ni sama gibire kor gwenge, ni wan kaka jochama, kaka ndia National Liberal Party. An buche ga ji ok biye nono. An kibire bura, nyaka ibed gi lokruok, kaka ibiro gi kaka idok nyaka bed gi pogruok. Nikech mane ndi gima chik owacho. Gimono beni wapenjore niya, sani jo siasa yudo pesa ma korgi lach sana e weche mag political parties fund gi. To ng'enyne iro ni ginang'e ga mana e magawa ma Nairobi kaka. Okay. Pesa ni giting'o gidhigo mana loka. Sani endi kane jopiny nowacho ni gidwaro haki margi ma katiba momiyogi, pend chike momiyogi, ni onego bed niya utimono gima bende iluongo ni civic education mondo ging'e niya to ber goyo ombulu ne jatelo maber nang'o. Onego bed ni itimo negi civic education mondo ging'e niya to registering as a voter onego ber ne enang'o. Bati thurwa kucho gimoro nochakore ga ni yukna jamna. Kano chakore ni yukna jamna to ne pod ondhem. Tinde to kora wacho ni gi graduate tinde gin gi masters. Nikech yudo ni onge bura mora mora menyalo dhi thurwa kucho Bati kawuono ni kati wacho niya ni an kora sikelo policies maber ni kora ng'wane ne urukin. Kochopo ni nyaka nyis ji niya ni inidiro maroma gi ji kati nyis ji ni kora wane ne urukin ji neno ka gima pok ibedo gi ndhadhu moro kata yani chia moro mar bedo jatelo maber onge. Omiyo gini endi iwacho ni wanyalo seyo gwang' to wanyalo seyo gweno. Jo siasa ema nochake kani tugo tuk pesa niya ni achungi Bati to Bati onge pesa koro chak landi kor gweng' ni to mana muso lwete cha to wadhi kanyo. Koro gimbe tinde kawuoyo niya ng'at mano chake cha oyudo kaka bende nitie ng'at machielo be man gi pesa bende maloye. Japiny bende tindo fwenyo niya machamo chuth akete ya matimoro nade. Is it en culture maber ka ji dhi mbele gi sani gi kama piny dhi? Ok en culture maber. Ok en culture maber nikech iro ni sani edi Bati thurwa kucho chone mibiro yudo ni pod imiyo ng'ato basari mar siling 3,000. Thurwa ma pod yudo ni imiyi basari mar siling 5,000. Be thurwa ne ma pod yudo niya nyathini apply to nikech ok iwinjri gi CDF manager kata ok iwinjri gi jakomiti CDF nyathini ok yud basari. Mano timore nang'o? Nikech sama ne jatelo maber obiro no mondo odhi yiere ni nyise ni mondo gonyi. Koro jatelo bende kosedonjo kacha chande kar mondo mi basari manyalo tero ni nyathi e okang' machielo basari mar chala 20,000 30,000 kaka neno constituency mamoko gitimo imi basari mar siling 3,000 basari mar siling 5,000 nikech jatelo dwa manyo kaka pesa ne mano gonyi godo cha odwoki. Keto ganda kama chalo nade ka kwaluwo gi gima ne Helton wacho